Cheronero mano mar jo od bura luto ombulu ne paro mar chik mar omenda ma higa 2026 dhi nyime e od bura gi kinde ma wawuoyeni ka bende en chenro ntiere ma notim mar yor mbui ka jogo eko ma bende ng'ikruok nobedo koro dhi luto ombulu mano ma aching' kata achiel kachiel mano kanyero sigana ma bende pod waluwo kendo bodhi e od bura mondo wang'iyane kaka wachnero mar luto ombulu dhi nyime gi esani. Kopogore gi mano, odiochieng' makiny kako bedo odiochieng' noero ma bende ihingo odiochieng' tuo ringa mar remo. Kawuono e chenro mar mine wacho antiere kod achiel kuom joma mine ma bende nitiere gi nyithindo manigi tuo ringa mar remo. Gin midhiero mage magikale, pek mage magikale, to gin ang'o gini made giher piny owacho bed mamalo kata ma counties oketi mar keto ngimagi obede ma yot. Obobedo ka watwak kode e chenro mar mine wacho. To gisani magi e weche ma wamiyo pek. Do yango ni Edwin Sifuna ne othichi apis ataro mar chik kata kamano ODM podo yango ni nigi teko mar dhi nyime gi kaune okang'. And it is okay, by the way, to reject this finance bill in its totality. But in the totality of that rejection, it is also important for us to inform Kenyans that there are certain tax reliefs that we are giving to them. Jodburo chwako liet matwak ewi paro mar chik omenda kendo moko kuom fuoni mag paro mar chikno bendo timnegi lokruok. Leaving children behind, the mother-baby pair at the time of pregnancy, the time of delivery, and the time of postnatal care. Ka Kenya goyo kange kedo gi kute magayaki, nonro yango ni 38% mag nyithindo manigi kutego ogamogi kuom dhodho thuno. Machigni weche manyien mago mag oimore iluongani Jailieta jaloko marwa en Liz Otieno. Bende warwako ote magi kokalela imaro mar ote machuok ma en 23600 idwa nyaka mbui magwa mago mag tudok Facebook kanyakla kod YouTube bende wayudore. Gisani en kanyero ni jo od bura dhi nyime kanyero gi luto ombulu cheno nero ma bende gisani inyisa ni koro itimo kweno kaluwore koda ombulu goeko ma bende jo od bura luto ewi paro mar chik mar omenda ma higa 2026. Wadhi ane achiel kachiel nyaka od bura kanyero ang'e kaka chenro makamano dhi mbele. Nonero mar kwano ombulu ma jo od bura oluto dhi mbele ka motelo kanyero ne en luto ombulu kanyero kokale yor mbui ma bende otimore ka oyud jogoeko kata jo od bura ma oyie gi paro nero mar chik oyang kaka 103 ka jogo motamore 36 mokelo kanyakla kwana ombulu duto ne chopo gi kanyero 139 ka jo od bura goeko ma bende kad magi mag luto ombulu ne okotiyo kata ne ntiere gi ng'ikruok makoro ne luto ombulu ma aching' chenro noero mano mar kwano ombulu goeko gi sani dhi nyime e od bura koro irito mondo ng'iyane ni to jomoyie kata jo od bura ma bende oyie gi paro noero mar chik dhi bedo adi jomotamore adi mano kaluwore koda jo od bura duto ma bende nitiere e doho kata e od bura gi kinde machalo koda mendi mano kanyero wach nero ma bende pod wamedo luwo gi e odhiambo machalo koda mendi ka wabedo ka wang'iyo kata waluwo matut kaka jo od bura luto ombulu ewi paro nero mar chik ma higa 2026.
Motelo ne chenro mar goyo ombulu kod puodho paro mar chik omenda e od bura, jatend migawo mar omenda John Mbadi onyiso josiasa mondo owe rwako miriambo ewi chik mar omenda. Mbadi okoni chikno oketo kenge mag golo ne jo ohand mtumba osuru buora manyocha ing'ado kuomgi. Koseyo moko kuom jotelo maketo sirkal tesre kuom loko weche ataro. Bende oyango ni nyocha otimo lokruok mar arieya kod jopiny ewi osuru motelo ne loso pach chik makamano ero. Vision in the bill on VAT was to help the Mutumba people to pay VAT once at the point of importation and then to stop paying VAT in the value chain. Imagine that amendment is being dropped because of this kelele. Mutumba people are very clear. In fact, they are not even complaining if you listen to their union, their organization. But those who have been misled, the people who are misleading you, are making you lose a benefit that the government was giving. We have an opposition where the members of parliament cannot sit and even propose amendments to a bill that has been out for 2 months. Honestly, is that the kind of opposition that now today we have? Senator ma Nairobi Edwin Sifuna yudo fuong'ruok toka put moyiedhi mar doho makelo theke duond buche yango ni duond bura mar ODM ne okomiye thuolo mar winje kapok githiche kowuok e apis kaka jagoro maduong'. Dono kata kamano yango ni ODM pod ni kod teko mar kawo okang' mar chik ne Sifuna ka olewo kenge makare mag chik. Edwin Sifuna oyudo fuong'ruok kawuono tok aput mar doho makelo thek e kind duond buche miye thuolo machielo kaka jagoro e duond bura mar ODM. Mae tok aput no kokalo jakom ne Gad Gathu yango ni ne okomiye thuolo makare mar winje kapok othiche oko e apis. Tabed ni aput no yango ni ODM nokoluwo chik e thiche oko, Sifuna pod inyal yal manyien ka ODM oluwo chike kod chenro makare e yalo burano. Edwin Sifuna nochwalo ng'urne aputno ewi kaka ne othiche oko kaka jagoro mar duond burano ka ODM ne otemo chungo burano kowacho ni ng'ur makamago iyalo kokalo aput margi ma iye mar winjo ng'ur makamago kwayo mane owit oko. Kata bed ni aputno oyango ni chenro ma ODM kawo chik ne Sifuna ni kare, irito neno okang' ma ODM dhi kawo mar winjo manyien bura mar gole oko e apis kaka jagoro. Aputno bende owito oko ng'eto duto manigi golo e tielo manyime motelo ne bura makawuono. Kweth moro mar jodongo oganda Luo mong'ere ni The United Luo Elders Forum kwayo achiel mar oganda kod bedo e twech achiel e weche mag siasa. Kane giloso gi Ramogi TV boma Kisumu, jodongo go mane owuok e gwenge duto makaluo okwedo kit diro weche kod ayenje ma jotelo makaluo sebedo ka diro ni jowetegi ka giwacho ni pogruok e weche siasa ok owinjore keth achiel mar oganda. Ewi mano giseyo pogruok masani neno e piny Luo kochakore kod ted jodong Luo ma obarore. Pogruok mar oganda e teko oganda no. Riwruok ma jaluo e teko jaluo. To koro tinde wapogore ka chieth guok kata ka chieth ponda. To gimomiyo wapogore to wakia. Agombo ni Raila Odinga peacemaker. Kamininde no. Chiu jogi wawe pogore. Wapogre wan to nyithindwa gi nyikwawa bro pogre machal nadi. Okwamor kata matin ni kuop josiasa kudu wiwa kaka jodongo. Kuonde magi wache weche madongo gi wan gi nyithindewa, wan gi mude yawuotwa, wan kod merewa. It has been purported that all Luo should belong to ODM, which is not constitutionally acceptable. The constitution allows, especially Luo Council of Elders, is devoid of political affiliations. We are independent. A party is simply a vehicle. So what I want to say is that they should sit down and negotiate. If these people cannot negotiate, they have no business being leaders. Wano ko nego bedno ang'iyo ni ng'ane ja ODM to ng'ane ja UDA to ng'ane ja Ford Kenya. Wan gima kelowa en unity mondo waket oganda obed karachiel.
Piny owacho kwedo ripode ma wacho ni ja ohala moro mawuok e piny Zimbabwe ema omiyo rak mar bero paw ndeke ma JKIA. Jatend migawo mar wuoth Davis Chirchir kwedo ripode ma wacho ni ja ohala no ne omiyo rak mar bilionde modhuro mag pesa. Bende owacho ni chenro no dhi muonyo mana dirom silings bilion 154 ma ok bilionde mathoth ma iwacho ni ema oketne oragno. We don't have a contract as we speak today, but we basically almost getting there. I think he only features in the media. He's not anywhere in our documents as a bidder. He's not anywhere in our documents as a partner to any of the bidders. So we've just seen the way most of you have seen it in the media. We don't know him, and he's not participating in the bid as a solo or as a partner to any of the bidders. Yangore ni midhiero pod nitie mar nyithindo matindo gamo kute magayaki kokalo e dhodho thuno. Nonro lero ni nitie mine maweyo tiyo gi yedhe gayo teko magayaki e kinde magiyach kod mago maweyo yath e kinde magidhodho. Nyakidi miyo walerno. Ne en romo ma okelo kanyakla ten migawo mathieth kod jokanyo e sekta no ma pedha yanga lipot ma chal tuoche matama kod landruok ayaki e counties duto 47. Lipot ma otako duol ma National Syndemic Diseases Control Council. Lipot no oyango ni kwan manyien ma jogo ma ogamo kute magayaki pachoka sani ochopo 13,936. Kuom mano 3,396 gin nyithindo ma e kind higni 0 nyaka 14 ka 10,540 oriwo rawere machakre higni 15 kadhi malo. The latest estimates show that in 2025 approximately 1.48 million Kenyans were living with HIV, with 91% receiving treatment and 87% achieving viral suppression. AIDS-related deaths have declined significantly, and the new HIV infection continue to decrease. Benenitie kwan mamalo ma nyithindo magamo kute magayaki kowuok kuom minegi moweyo muonyo yedhe kedo gi midhusi ayaki. Chal mani atamalo 38. Kuom mano, mine makwan gi ni atamalo 23 noweyo muonyo yath e kinde magidhodho nyithindo kata malo 15 noweyo yath e kinde magiyach. We have realized that we are leaving children behind. The mother-baby pair at the time of pregnancy, the time of delivery, and the time of postnatal care. We are having 24% of the new infections which occurred in the year 2025 being attributed to mother-to-child transmission, vertical transmission of the virus. Counties motele kwan mamalo ma jogo manigi kute magayaki otingo Nairobi ma otele gi 1,189, 640, Homa Bay gi 1,128, 906, Kisumu gi 1,014, 986, Siaya gi 96,304, ka Migori ni gi 80,105. In terms of HIV, we have 10 counties accounting for 60% of HIV. So we know where to take the resources. We go and deal with that problem and also look at areas that we can prevent so that we don't increase the number of counties that are going to be affected by that. E counties makaluo, kwan manyien ma jogo ma ogamo kute magayaki, Kisumu otelo gi kwan oganda maromo 1,057, Homa Bay gi 985, Migori 970, ka Siaya nigi 727. Dwaro koro nitie maketo kenge makare kod omenda moromo mar konyo keto e tim chenro moyangi counties ma konyo thiro landruok ma kute ayaki kod tuoche matama. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Kawuok Kanyero e sigand Nyakidi wadok achiel kachiel nyaka e od bura kuma bende chenro nero mar kwano ombulu ma jo od bura luto ewi wach nero maparo mar chik mar omenda Kanyero serumo ka bende mano Kanyero wantiere kod speaker mar od bura Moses Wetang'ula winja ne kakoloso.
June 2026 with amendments. The bill, which was published via Kenya Gazette, supplement number 1 of 7 of 30th April 2026, seeks to provide for the equitable allocation of revenue raised nationally among the county governments for the year 2026-2027 and the responsibilities of the national government and county governments pursuant to the said allocations. Having passed the said bill, the Senate now seeks the concurrence of the National Assembly in accordance with the provisions of Article 110(4) of the Constitution. Honourable members, noting the critical role of the bill in the funding of the operations of devolved units of governance in the country, it is imperative that the House considers the bill on a priority basis. In this regard, I have directed the clerk to schedule the bill for first reading during the next sitting of the House. In the meantime, the bill is hereby committed to the Budget and Appropriations Committee for consideration in terms of provisions of Article 110 and 114 of the Constitution. The committee is required to prioritize consideration of the bill and report to the House on Tuesday, that's next week, 23rd June 2026, with appropriate recommendations to inform deliberations by the House. The House is accordingly guided. I thank you. We now go to the Appropriations Bill. Chairperson. Honorable Speaker, I beg to report that the Committee of the Whole House has considered the Appropriations Bill, National Assembly Bill number 36 of 2026, and approved the same with amendments. Mover. Atande. Mano Kanyero wachonero mabende koko tuchige sani Kanyero jod bura opodho paronoero mar chik mar omenda ka jod bura 122 opodhe 40 oko podho paronoero mar chik koro gisani kaka koro gisekadhe kamanero koro irito mana jatend piny mondo oket e koke kaito koro obedo chik. Ewi mano wadoka jod bura ogoyo mbulu kendo podho paro mar chik mar omenda kalore gi twak ma obedo e od bura kawuono. Jod bura masiro sirkal kod margo maketo sirkal tisre no bedo gi ywaruok e fuoni mag paro mar chikno. Lokruok bendo tim motelo ne podho paro no. Chris Owino nigi lerno. Moko kuom fuondi mag paro mar chik mar omenda manyien mane kelo ywaruok mapek e kind kweth ariyogo ne opwodh bang' yudo sir mag jo od bura mag sirikal. Members, I now put the question that clause 32 be amended as proposed by the chair. Will I another opinion say aye? Will I opinion say nay? The ayes have it. Fuondi mar chikno ewi lewni mag mitumba ne okalo kata odoko ni jo od bura maketo sirikal tesre to ne othir kode. Kalore kodgi okang' makamano dhi medo nengo mag lewni mag mitumba pacho kae. Sirikal kata kamano ogoyo bade piny kendo siro lwedo chung' mar kweth mobalo kod sirikal mar wito oko osuru mar VAT ma ijuogo sim mag ong'we yamo ma olos e pinje ma oko. As worded in this law, Honorable Speaker, it would have added unnecessary tax administration to consumers. If, Honorable Chair, you buy a phone and you send it to your brother in the village, and maybe that phone you do not know tax was paid on it, and then that your brother is required to pay tax on it, I think that will create unnecessary tax burden, Honorable Speaker, to taxpayers, Honorable. But thanks a lot for the Parliament for listening. Thank you. Members, I now put the question that clause 32 be amended as proposed by the chair. Will I another opinion say aye? Will I another opinion say nay? Motelo ne mano, gwandruok mapek okwako od bura seche mag okinyi ewi paro mar siro grube mag joma mine e pacho kae. Members, I now put the question that clause 32 as amended be part of the bill. Will another opinion say aye? Those opinions say nay. Ayes have it. That such goods with the exemption of the cabinet secretary may determine to promote investment in the manufacturing sector, provided that the value of such investment is not less than Kenya shillings 2 billion. In paragraph B1, by the proposal new paragraph B, and substituting therefore the following new paragraph, the
the regulations would be published and passed in this House could still disadvantage those ready investors to come and invest, Honorable Speaker, but we'll be moving further in further tax amendment to provide that the National Treasury must issue regulations, Honorable Speaker, as you said, to make sure that this particular proposal is not abused, Honorable Speaker. And I hope you work with him to ensure that you bring this regulation. So, members, I now put the question that Clause 31, as amended and further amended. E lokrok machielo e paro mar chikno, jopiny koro biro chwalo nonro mag osuru ne duol mochung' ne choko osuru KRA e giko dwe mar ang'wen, e kinde ma Kimbe to biro chwalo nonro mag osuru e giko dwe mar auchiel. This amendment is seeking to improve compliance and tax administration efficiency by simplifying filing of returns, where we are saying that individual taxpayers will file within 4 months, after 4 months, Honorable Speaker, and for corporates within 6 months, Honorable Speaker. This is going to reduce the rush that we see at the end of the year by allowing by allowing 2 different days for filing of returns for individuals and for corporates. Kalure gi okang' mar jo od bura mar podho paro mar chikno, paro mar chik mar omenda manyien, koro idhi chwalo ne Jatend Piny William Ruto mondo oketie koke kendo bedo chik mar omenda manyien. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nya Chris Owino kuom report no ero mabende koro terowa e yweyo marwa mokwongo weche gi manyien mago mag oimore iluongo ni Gilbert Ochieng mar Seme Alwale wacho ni weche manyien chopo makare kabisa. Domi Jakabuoch Baba Jaden mar Wietek wacho ni bende imor kod Ramogi TV. Ole mar Ang'ang'a iwacho ni Mbadi odonje kuong ma nyaka chieng' akia gimomiyo. Moses Osaso kawuok Bware Ramogi TV ler kendi nene kod Violet Naomi Kanyakla kod Grace. Antiere Kondele Intiere Adiedo kosin Kondele achiel kuomgi wacho ni weche manyien otweyo leso Adiedo iwacho ni ODM ong'ona nene Sifuna Kaber. Mfalme Jaduka Mwanda mar Rapogi iwacho ni bende iyudo maler weche manyien. Erokamano ahinya Boro Siaya ka intiere Boro Siaya ipenjo ni joma nohinyore ni dwa nochulgi kendo sani jomoko dwa ni sirikal okwang'uono, moko be wacho ni pesa kende okoromo kara chung gi nitire kanye. Mano Susan Adhiambo Ochieng. Erokamano ahinya kuom ote mari. Kufur kantire Nakuru erokamano ahinya ibendi wacho ni luwo weche manyien ka intiere koda firstborn maru Susan Opio ka intiere Oyugis Osije. Erokamano ahinya Paul Okuto mar Karombe School yie kod Ramogi TV kaka kelo weche manyien. Wadhi mane yweyo machuok pod waduogo gi mamoko kikidhi mabor. Imagine a delicate scent, so quiet yet so comforting. A mild fragrance that gently drifts you into pure serenity. That's Downy Pure Bliss, crafted and infused with natural essential oils. It keeps my clothes fresh all day and into the night. You smell like pure bliss. New Downy Pure Bliss. Try it for only 20 shillings. Ngima ok yot. Yawagi wacho ga ni piny nyalo goyi boxing. Jot manigi geno mar dak e ngima maber. Ja pesa en ng'ami pako kata koso. Ora ting mani wang'e lando. Chakre koso rent 30,000 kura yudo kanye sani. Nyaka kweo jirani sukari. Nyako chia ijoga ga ena yani pokanyisika. Thank you. Chenro mora mora mipango lokre to bedo chandruok maduong'. Chief dhi nadi kono. Chief dhi ka kodwaro to bende pod obiro mana dhi ka kodwaro no. Wuogi osiepe mariek to gi jirende makelo kisran. Ine jalwet nyako chia. And those crazy ideas must just come from. Nyero to ok kosi en nyarko chia. Tich Abich, saa 1:45 otieno. Nitie sigana e tok thum mora mora, kendo nitiere wuoth e tok jathum mora mora. Baba na uchako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani
Yo ni mano chaya sane bandi. Machieng moro yano wang masonya ka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Ticha Beach, Sario Okinyi, Kick by. Machiegni kendo moko kuom johala e chiro mabondo nyiso luoro margi ni tuoche mikelo kod alwora mochido kaka nyaldiema nyalo muoche chirono kaluwore kod yugi mopong'o alworano. Jafwambo moro Steve Biko biro ntiere kod ler mathoth. E chuny chiro ma Migingo boma mabondo, pidh yugi opong' kendo loro dhoudi mar moko kuom dukni kae, ka jo ohala ma pod dhi nyime gi tijegi to odak kod luoro mar gamo tuoche mikelo kod alwora mochido. Takataka ohingowa, takataka migolo bondo ng'eny. Gima mako dhoga masanda gi joga kod members nwa marito ni licenses to ging'ado kama kawa, plot rent bendi loro nigi dhoudi kama kawaida. Ka iuse chiemo tende wan go ka gik moro amora monyalo tim ka koro onge to nikech kama e pith oganda gi neno pith jochiro neno pith ibende bi ne e pidhni mondo konywa. Alwe kod johala gi kata od minyaga bende onge, gino machunogi mar wuotho ndamo mabor e yor manyo cho tok mane nitiere chuny chiro pong'. Dhano ok nyal dak kama ni uso wagolo suru to cho chal kama kata ka ok ohingi onge kama dedhiye. E apaya mochiko apisi mar CDF mabondo, chal mar pidh yugi en mana macha ka koro johala kwayo tend kaunti ma Siaya mondo nyiew lowo minyalo puke yugi kendo daro yugi go. Nyocha oda odwa wang' nikech ironi mach mimoko kaeni gini inyowa jowadu kwanyalo yudo kony to konywa takataka ni inyowa nikech kata gik mo health wa bende ok ni kare. Wasebedo koro wan mana passive smokers. Ok wamor gi takataka ni, omiyo ng'ama in charge for takataka mag municipal kae onego bed ni osedhi dala chon. Nikech an nya plan ni by next week abiro kawo takataka ni tadhi ole dho office municipal kacha mondo giwinjie. Apa ni kaole locha auchiel maneno kaegi to luor nyalo beti. Okenge magisegoyo mar chopo ir apisi mar municipal mabondo pok onyuolo olemo ni mar meneja mar municipal no Philip Mbidhio ywago ne gionge mar mauta minyalo kete tinga madaro yugi e boma no. Samwa dhire idon fuel onge, samoro ka gibiro ka gichoko yugi trip achiel to gichako wuoth gi gini dhi hinyowa kendo machiegni koth kochako chwe nyalo kelo korea maduong' bondo ka. Waseduong'o ka admin town Mbidhio okono onge fuel ni fuel madibedie bondo te en 10,000 kende siling 10,000. Asegocho nyaka Minister of Trade ni Minister of Trade Mrs. Oyo owacho no biro nenane. Ewi mano johala go buono mar rem chulo osuru ne tend kaunti ma Siaya ponono midhiero no kotieki ei thuolo mar ndalo 7. Reso kaka wanyo cham ng'adi olgi samoro kati geso chiemi moro tik mawuok gala megik bichamo koro pogri chamo na takataka. Omiyo akwayo ka gini ka koro dhi kama dhi nyodong matin to wanjo kaka jojua kali nyewo kindara to achoko yugigi to wadhi puki ndara kata ka municipal kucho mondo koro akiwinj gima gidwaro. Wabro wacho ni mondo koro ji kik juoki to nikech gimoro amora madwa tim kama chal kama onge. E twak mare gi Ramogi TV e yor ong'we yamo, meneja mar municipal mabondo Philip Mbidhio oyie ni gionge kod omenda moromo mar olo mauta e tinga manyalo dar yugi e boma no. Kata kamano, omedo ni oseyudo lipot mar chal mar chirono kendo gitemo mar reso jo ohala e midhiero no. Kopogore kod apaya mochiko apisi mar CDF mabondo, chuny chiro mabondo bende dag yugi machielo, kae toka kae pidh yugi opong'o kendo jamni ema ywe mos. Muya mawuok kaeri bende kiro chuny jo ohala ka kor gin kod luoro ni tuoche mikelo kod alwora mochido didek monjogi. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.
Luoro nitie ni kwan rech kachiel koda chwech mamoko modak e nam kidek dok chien kadiponi ok biketi okenge mowinjore mag gayo taka madonjo e nam. Magi oyangi e sechegi mabende piny Kenya obago nyasi mar atipe kaunti ma Mombasa mokelo kanyakla jolony e weche mag nam kod rango kaka jopiny nyalo bero chenro mag yuto motenore gi nam. Jojaoko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Jolony e weche mag nam koni nam ataro ni kod mwandu tandawea manyalo konyo bero uchumi mag pinje mopogore mokiewo kod nam. Kata kamano, midhiero mapek masani oyangi ni kwako nam en wach chido kaluwore gi taka mopogore madonjo e iye. Taka ma samoro iyudo ka ji wito gik motigo do machalo plastic, gidhi to gidonje nam, to ka gidonje nam to giketho kama rech dakie. Kato seche ma giketho kama rech dakie ma miyo tich bedo matek nikech rech koro ringo dhi mabor, rech ok ohero kama olil. Jolupo ne oyangi kaka moko kuom jogo manyayo wach chido mag nam kaluwore gi nede ma gijwang'o ei nam. Gogri ma samoro iywecho godo thothgi olos gi gik madwa chalo plastic, koro ka witgi gilali e nam to ok gikethre, ok girum piyo piyo, ginyalo dak ei nam kata igni madhi igalo fachiel. If we do not take care of the ocean now in terms of prevention of pollution and also in order to harvest the benefits and the advantages that come with the ocean environment, then we are losing in our riches, in our natural resources and in our ability to serve mankind. Fisheries is an important source of protein, and so just understanding what's happening to the fishing stocks is very important. We're also looking at monitoring pollution. Iseche gogo, midhiero mag lokruok mag kor lwasi bende gikoni nyayo gi tim mar rocho alwora mag nam e yor ng'ado yiende midendo ni mangroves mosebedo ka konyo e gayo muya midendo ni carbon ma bende rocho lwasi mar nam. Ok wageng'o wach taka to nyalo chandowa nikech wanyalo chopo kama koro rech ok wanyalo yudoe. To bende taka nyalo miyo tuoche moko bende donjo kendo goyo ji. Omiyo ka wanyalo yudo yo ma diwageng' godo taka gi to wanyalo geng'o chandruoge mang'eny machalo tuoche ka achiel gi rech marumo ma ok ohero kama olil mondo mi wasiki ka wanyalo bedo gi konyruok mowinjore. So the ocean gives us a lot of stuff from sea animals like crabs, like lobsters and so on, which we don't basically look at. So it is important that we get to know what it is that we can get from there and we teach us the youngsters. En lweny ma jalony go koni nyaka to go gi piny mangima to chutho pinje mokiewo gi nam e yor rido chike kendo kawo okange mowinjore ne jogo marocho lwasi mar nam. When there is El Nino in Southern America, it affects us here because the ocean is one. The upwelling happens in Brazil and other countries, but we get the rain here. So likewise, that's the way it is. In order to conserve the ocean better, you need to have trained professionals monitoring what's happening in the ocean. And so, of course, there's a lot of trainings happening in Africa. And what we're trying to do is bring people from the rest of the world to Africa to see the challenges and opportunities here. Wan kaka jogo mochung'ne nonro mag gik kaka onego rit nam, wawacho ni mondo wabed motang' ne gik mwatimo kendo ywecho mwaywecho onego waywech gi gogni mowinjore. Kato kendo taka ma bende watiyo godo e utewa wachok gi maber mondo mi ousgi. Nitie ndalo ni piny olokore. Nitie jok mang'iewo taka gi kendo ka giseng'iewo to gitero gi kuonde minyalo losgi kendo ma gidonjie gik mamoko. Romono mar ndalo 4 koro orumo ayanga ka geno en ni moko kuom gigo motwagie koro ibiro ketie tim. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jatugo Caleb Yirenki noloyo ne Ghana e dakika mar 95 ma okonyo gi loyo Panama gol 1-0 e tugo mar World Cup. Timbe ariyo go nonyiso kit tugo makare, mak mana ni ok ne giyudo gol nyaka nochopo dakika mar 95. Ghana koro dhi rado gi England e tugo machielo.